gi nyinga iluongo ni Omosh Waiwai, the Sergeant. Ageno ni oganda wa duto ovuko mwaka maber kendo waduoko ne Nyasaye erokamano. Gimokelowa kae kawuono en wacho weche mag party, nikech koro waseneno ka wechegi koro gidwa bedo mang'eny, kendo waneno ka jotelo mag nitiere i party ok wach dhok achiel. To kaluwore gi wan kaka oganda kendo jo party ok wamor gi wechegi. Gima an dang' awachi kachako gi party secretary. Party secretary Edwin Sifuna ok nyal serve two masters. Ok inyal serve Jubilee kendo iduogi serve party mar ODM. Mano gima ok nyalre. Is either i support pack ODM party ma inie SG ama iwuoge ODM i support Jubilee. Nikech ing'isowa kaka Uhuru nokonyowa. Uhuru nokonyowa nade kata get marwa mane wa expect to nokodhi through. Kare ning'e gigi. Apenjo Sifuna ni kiwacho ni Uhuru nokonyowa to pok waduoko erokamano. Kare in ning'eyo ni Uhuru konyowa to ok wadhi yudo loch. Nikech kiduoko ni Uhuru erokamano to gino ok okonyi mondo ichop target mari, nikech target mar party mar ODM mane wadwaro en ni wabed president. To ero president nok wabed. To ng'ama ne miyowa support maduong' mogik ne en president mar Kenya. Kare ento nokonyowa nade ka president mar Kenya ema no fail ma ok wachopo target marwa kaka ne wang'eyo ni wadhi timore nade. Nwadhi chopo target marwa ma Raila Amolo Odinga bed president mar Kenya. Koro waduoko ne Uhuru erokamano mar nang'o? Ang'o momiyo dang' waduok ne erokamano? Koso nitiere kaka nopidhi mondo e yo moro ma ok wang'eyo. Wan wanyalo mana duoko ne Uhuru erokamano mana ka ne Raila Amolo Odinga obedo president gi Martha Karua obedo deputy. To nikech mae ne target mane oba aora, ne walwar e nduma. Emomiyo ok wanyal duoko ne Uhuru Kenyatta erokamano. Waduoko ne erokamano konyowa gang'o? Onge. Another thing, Mr. Sifuna, adwaro ni mondo ibed gi luor ne party leader. Raila Amolo Odinga nodhi Kilgoris mana manie wacho ni Oburu Odinga osnik kadhieni last year. Kare, dak ning'ise Raila ni embe nosnik kanodhi Kilgoris. Nyaka ibed gi luor nikech ok apar ni joluo mane nitie Kilgoris. Ne nitiere chairperson mar ODM, ne wan gi Gladys Wanga, ne wan gi party leader Oburu Odinga, ne wan gi deputy party leader governor ma Mombasa Nasir. Koro idwa ni jogi ne ogoni otim nang'o to ne gidhi romo gi president. Nikech indo koro waneno to be ng'ama ok idwar onge kaka idwar dhi rom kode, nikech always ok wane ki support Ruto. Koro idwar mondo idhi rom gi Ruto mar timo ang'o to in ok idware. Nikech jok mane nitie kacha ka be ok ochun nyaka kwayi thuolo, ikwayi thuolo mar ang'o? Raila Amolo Odinga mane kwa thuolo. To party leader mar ODM nye ni kacha gi chairperson gi deputy party leader nye ni kacha. Mok diwach kata ni joluo manodhi kendgi. Nye Mombasa nobedo represented. Nyaka jathuru miluongo ni ng'ane, iluongo ni ng'a, bwana ni iluongo ni ng'a Kakamega Oparanya. Koro idwa ng'isowa ni jogi no sneak. Gi sneak nade? Nikech jogi to keto gini e public be momiyo ni menyo gi nyaka gi picha. Seche mane gintiere gang'o? Kadine in ok wang'eyo ni isebedo gi meeting gadigo Uhuru Kenyatta momiyo koro ibiro mondo iketh ang'o? Party. Nikech kumichomo ni to koro iketho party mar ODM kendo ichomo godo Jubilee tir. Un chal ni ema jok ma uso party. To wan bende kaka jo party ok wabi yie ni Edwin Sifuna en be koro timore nani. Kendo abro address wachni
gi Kiswahili mondo mi in bendi winji. Hey, we will not allow Edwin Sifuna to mislead our party, because you are telling us our party leader, Honorable Oburu Odinga, sneak, youth leader, sneaks while going to Kilgoris to meet Honorable Mr. William Ruto. How do you, why are you underrating Mr. Party leader, youth leader Oburu Odinga? You should have a respect to this Oburu Odinga, because he's the only person who is giving directions to ODM. He is our party leader. We know him and we understand him. So do not underrate our party leader. You are always going to meet Uhuru Kenyatta sneaking. We don't know your agenda. You always meet Uhuru Kenyatta. We know how Uhuru Kenyatta is sponsoring you. And I want to tell Mr. Uhuru Kenyatta, leave alone ODM. Leave alone ODM. Your party is Jubilee. Go and rise your party Jubilee, because Jubilee died long time ago. And nobody complained. In fact, Jubilee are the people, members of Jubilee are the first people to join Ruto's government. And nobody complained on that. Yes, of course. Yeah. Tuliwachwa kwa mataa watu kama watu Azimio people. Yeah? Nobody complained that Jubilee went to serikali William Samoei Ruto. I can remember Sabina Chege when they were boasting for us, as now there's nothing they can do with us as Azimio people, and they dumped us as Azimio people. I want to tell Mr. Uhuru Kenyatta, if you have money, go and rise Jubilee Party and leave ODM party alone. If Raila Odinga was your friend and your brother, why are you now misleading and you want to disturb his party? Let the brotherhood and friendship between you and Raila Odinga continues, even if Raila Odinga is resting in peace. Yes, we cannot allow you and other leaders like Edwin Sifuna to come and disturb our party. We will not allow that. So this is the warning that we are giving you. Stay away from our party, and we don't want even your support in this party. We as ODM people, we are enough to do things bigger than whatever even we can do. So adwani mondo achaka nyiso oganda luo ni party mar ODM en party mane jakom oweyo ni mondo oriwwa kanyakla. To kendo wadwaro ni oriw nyaka piny ngima. Ma kata ka party ni wanyalo tero nyaka Mount Kenya mondo usre kuro. Pod wabro mana go erokamano. Okwayo Mama Gladys, wakwayo jo party madongo dongo, jo party leaders machalo Simbarati gini, wamed mana uso party ni e Kenya mangima, nikech mae party maduong' moingo party te Kenya ka. En e party mawinjore kumoro amora. International party. En movement makoro en nyaka watimre jok machalo malls, machalo even Sifuna. Do not give them space, because we know very well that they are serving their masters. Exactly. So that is why wadwaro ni mondo party obed strong, to jomoko pod yumba yumba. Jomoko yumba yumba. Uhuru Kenyatta migone erokamano Mr. Sifuna, gin e people mosetemo matek mondo mi party mar ODM ombemre piny gi siandane. Koro ere kaka wadhi bedo ni wadwa ni mondo waraim gi party gi Uhuru Kenyatta, to ok odwar ni mondo watimre nade, ni mondo wadhi mbele. Ko kamano to matin go oromu e nying Ruoth Yesu.